Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro mar manyo ringre rawera mane lutore pie kinde manogo picha gi nyadendi mane pod dhi nyime e aora ma Kiringa e kar chung bura mag Ichugu County ma Kirinyaga. Chenro mar manyo ringre pod dhi nyime ka jagono ma jegni 26 ne en achiel kuom ji 8 mane wuok Nairobi, Kutus gi Kirinyaga mar ne dhi timo limbe margi e aora no. Kuom mayo marach ne okier kendo pi ywaye molal churu e kinde mane gigo picha kod osiepne moro manyako. Jodak ma kanyo kwayo migepe mowinjore mondo wuog oko mar konyo manyo ringre jagono. Jana kuna jamaa alikuja na walikuwa wanajipiga picha, na katika hiyo harakati ya kujipiga picha jamaa alitereza na akaangua kwa maji, na shughuli ya kumtafuta bado inaendelea kwa kuwa hadi kwa sasa bado hajapatikana. Jua simu nikunje nione kama hii mtu aweza faindika, lakini sikuweza kwa sababu nilikunja wakati wa usiku sana. Ningetaka kusema ni serikali ifanye haraka ikunja ituia huyo mtu huko kwa mto ili tuweze kumbemba, kwa sababu tumefunga kazi kusema kweli, ili tuone kama mtu huyo anaweza kutolewa huko. Hata kuna mtu mwingine pale anasema anaweza ruka huko kwa maji ya mto.